kaka chalo. Chien kacha, Jaramogi notiyo maber gi Kenyatta. To bang' higni 2 nogweye oko. Raila notiyo maber gi Kibaki ma okonye kane tek kendo ne ok en kata e hali mane onyalo campaign. Bang'e nogweye oko. Kosepake gi nyaka nyinge mang'eny, jamba gini nopakego. Kawuono, jaluo mane sirkal ema ji neno kendo ema muoro i ji. Sama ne migosi Raila Amolo Odinga okelo joge e broad based, Uhuru Kenyatta be nokelo joge. Joge gi dak ji wuoye. Joma iwacho ni ni oko gi to gin gi, gin gi cabinet secretaries 8 9. Gin oko nadi? Dhoot mane maonge sirkal mar broad based ni? Ma mar joluo ni ema koso jaluo ema onego bed oko ma nyaka nene wan mwating'o mzigo mar Kenya wachurgo to wabedo go e tok pap pile. Dongo bedo e tok pap pile diromi kaka wuono bedo ni Raila obedo machiegni gi ker William Ruto. Omiyo anyalo neno paya maber Homa Bay kamacha. Omiyo anyalo neno ni yo mararacha mawuok kochomo korgi Mbadi cha kawuono ilose go lam. Ni Rusinga Island mane dhano wigi owilgo nyaka ni Mboya cha kawuono nigi ring road. Ni kawuono nyaka Mfangano gin ka oyaw. Ni kawuono kidhi Homa Bay inya yudo stadium mara jaber machalo kamacha ni sirkal okelo kendo sani gichako ma Kisumu. Ni ndara mawuok Mamboleo kama dake karieyo kochomo nyaka Chemelil cha mosebedo ko odiwo higni 3 4 cha kawuono ilose irieyo nikech tudruok ni. An ka mano e gima rach takono Raila ni gima ne itimo ni piny ne pari ga yo makare nikech onge gima Raila Amolo Odinga pok otimo e piny Kenya ka modong'. Ka en rieyo chike mondo mi Kenya obed apaya maber osetimo.